in a plastic beche nyaka dhi nikech koro jok maloso gik plastics nikech iyudo ka kambi moro loso gik plastic to uso ne jok ma loso mwandu mamoko matiende no dhi affect bech mo mar tedo or dhi affect bech mo mar wirruok gimoro amora manitie package mar plastic cha. Yes, it could be a good thing ni watemo reduce mondo it gives us space mar ni wamany ni to kara what alternatives do we have just for the sake of our environment. But kirango sie kuma wach mar eco-living noae e piny mangima, it is for purposes mar environmental conservation, but what is our contribution kaka jo Kenya towards that? What contribution to environmental degradation is too little to attract that kind of amounts of eco-levy on ourselves. Mago engi maber ni watemo reduce plastics, ni watemo keto bei nikech kinde ka kinde kidwa ni igol gimoro kati reduce kaka itiyo gi gimoro to kimedo beche to chako manyo alternatives. But alternatives mage mawango, are they cheaper at this point? King'eyo ni koro pampers mag nyithindo edho nikech it's purely plastic. Apani kagikete mwandu maoko then nyabedo maber matin nikech kikete ni locally waseneno kambe maloso plastic locally. What incentive will they have mar mondo gibed ni ginya expand businesses gi? What incentive mimiyo gi kaka serikal to make sure ni ginya yawo kembe mamoko kata ginya expand businesses magin gogi? Kiseketo tax miketo negigo, it was too high. It wasn't well thought. Emacho ni finance bill ni kata ka okoracho te kata ka gik magigi to yes magi gik monego bedni timore but oksani. To kata ka gitimore, what was the consideration iketo figures malo kamano nikech already ka gimoro ka mor tedo osebedo affected kocha edible oils aso kendo packaging neni beduogo bete yudo ka very soon wabodoke chamo boilo nikech koro onge kaka ang' ninyiew mor tedo nikech packaging cha nitie gi tax onge kaka jok mokonyore ang' ne yud pampers mag nyithindo weche mag napis cha to ne waseae king'iyo kendo owuoyo wach ICT hubs. It is a good thing nikech piny to dhi digital. Waseneno ka joma tindo osebitemo bedo innovative, gichako yudo tije, nitie content creators. Tinde waneno ka nitie jok ma loso pesa matin e YouTube, e TikTok, pesa mane pod ok ginya yudo kibet ni rito employment nikech unemployment e pinywa ka to pod is an issue. Ma ka serikal nyatemo part of expanding that tax base and empowering jogi mondo gibed ni ginya yudo tich in that digital space. To that same digital space yudo ka gikawo gima ne digital services tax mane teacher gichak gimede to gimiye nying manyien. Tiyudo ka jok ma services gibedo consumed oko from outside gikete at 20%. What will that mean? Nikech koro initially nen mana ni you're a content creator to yudo pesa as a way, it's an income that you're earning from that. Sani koro yudo ka giwacho ni kata ride hailing apps, food delivery gini, digital marketplaces ka gi introduce tax ni to gi introduce in a way ma is a bit punitive. To kanye ma yuak jo Kenya nitie nikech ushuru to wang'e ni nyaka wachul, but idwa chule in what form? Kikele kela dichiel kama effect mane modhi bedogo nikech ne waneno example mana adwa tiyogo mane serikal omedo oduoko VAT e wach mafuta last time. Waneno ka pesa mane gi collect kacha odok piny nikech ng'eny jo Kenya koro nowacho ni kochuno ni nyaka ati gi mtoka tanyiew mafuta koro mtoka ni ema kora weyo mara koro kikanyiew mafuta tineno ka anytime mimedo taxes eri ko wache maber anytime mimede cha to gimidhi yudo kacha dhi dok piny matin nikech people will have to find ways mar adjust. Gima dwa wuoye pacha pod olal matin